Agone Nyasaye mar nyalo erokamano okinyi masani. Iluonga Reverend Ayub Ouko, an wuod Nyakach, Kandaria. Owara ajaneno ni Yesu owaro ng'ato, Yesu chango ng'ato, Yesu pong'o ng'ato gi teko mar Roho Maler. O alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, Hera, an e piny Nairobi, kamoro e Kibra. Okinyi masani, Nyasaye gi ng'wonone okela mondo arad kodi, jahera mar Lolwe TV, mondo wapor kodi wach mondiki. O adwa nasom muma mondo achom wach tir ma Ruoth oseketo okinyi mondo iwinji. Som koda kitabu mar kwan. Som koda kitabu mar kwan 21 abiro somo 6 nyaka 9. Som koda kitabu mar kwan 21 abiro somo 6 nyaka 9. Mumb Nyasaye wacho niya, Eka Ruoth Nyasaye nooro thuonde man gi kwiri mager mokayo jo-Israel kendo nego ji mang'eny. Omiyo ji nobiro ir Musa mowachone niya, ne waketho kuom ng'ur ni Ruoth Nyasaye kod in. Yie ikwanwa Ruoth Nyasaye mondo ogol thuonde oko kuomwa. Kuom mano Musa nokwayo nigi Ruoth Nyasaye, mi Ruoth Nyasaye nowachone niya, Los thuond mula, igur e luth mabor. Ka ng'ato thuol okayo, mi orango thuond mulano, to nochangi. Kamano Musa noloso thuond mula mokete e luth. Ni ka ng'ato thuol okayo, mi orango thuond mulano, to nochango. To chango. Som koda kendo o Jokolosai. Som koda kendo Jokolosai 2:15 matindo. Jokolosai 2:15 matindo. Mwacho niya, to bende msalabano ema ne Kristo omaye joloch kod joteko, teko duto mane gin go. Kendo koselocho, nomiyogi wichkuot, kosembogi e lela ka wasumbe mondo ji onegi. Walam Ruoth. Agoni ni erokamano, Nyasaye maduong' mar nditi mar nyalo. Asepuoyi, japaradiso luya. Okinyi iseketo mon gi chwo, deye gi jodongo, kijende gi nyiri, Nyasaye piny mondo owinj kuomi. Wach manade miseloso, Nyasaye, mondo amalo ne dichuoni, mondo amalo ne dhakoni, mondo amalo ne jaduong'ni, mondo otim ng'wono nyaka ne kijana matin gi nyakoni. Sani gokinyi, los winjo Nyasaye mar janeno mobedo piny. Yaw pache kirondo chunye ma jatam chwo gi mon winjo wachni. Imak loch te mag wasigu. Okinyi ni waseketo pinyruodh mudho te e jela. Gine twech gionge gi nyalo. Imak loch te kigogo rondo. Imak anga ka anga manyalo tamo wachni Nyasaye. Asepuoyi Ruodh Ataro Ngala. We Nyasaye teko gi nyalo. Onere Nyasaye gokinyi sani. Arwaki nyarombo Nyasaye. Duong' gi pak oduogni nyaka chieng'. E nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O awacho ni luonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Ajal mowar. O okinyi Nyasaye gi ng'wonone otimo mondo waradi. O ang'e ni en chieng' wuok tich, kendo ji mang'eny nigi chapni mang'eny okinyi. Wan gi jok manyo ogo weekend, moko nyo iko wedene, moko be nyo iko joheragi, moko nyo okalo weche matek. To Nyasaye okela gokinyi mondo awuo kodi. Asomo muma e kitabu mar kwan. Kendo gin weche manondiki e kinde muma. Wach hie mar Ruoth Nyasaye kete lewa ma adwa na ler, thorone wacho thuond mula. Mano e gima adwa nachom tir okinyi ka ng'uono otimoreni to Nyasaye mondo omiyi paro modhi iye kod chuny malach mar winjo wach madwa nawuoye okinyi. Thuolo mar wach madhi wuoye iluongo thuond mula. Ondike Muma masomo ni e kindeno noyudore ja-Kanaan, ruodh Kanaan manorito piny Arad. Nowinjo ni oganda Israel biro koluwo Nam Makwar maluoro piny Edom. Sama ne gibiro, ja-Israel ma ruoth, ruodh Arad, nowinjo ni oganda Israel biro. Sama nowinjo wachno, noiko jolwenje kendo nomak jo-Israel manoneg moko kuomgi. Wachno nomiyo jo-Israel okuong'ore ni Nyasaye. Wang' ginyiso ruoth ni ka in ichiw jogi e lwetwa, to wanatiekgi chuth kendo wanaketh miechgi. Nyasaye gi ng'wonone, Nyasaye ma jarit singruok, Nyasaye mar uno mar nyalo, noketo oganda Kanaan e lwet Israel. Nondike Muma ni jo-Israel non onego oganda Kanaan kendo ne giketho miechgi. Makanyo nochak ni Horma, tiende ni keth. Bang'e ne giwuok ka gi a got Hor, kane gisenego oganda Kanaan. Ne giwuok got Hor ka giluwo yo milambo, ka giwuotho yor Nam Makwar moluoro piny Edom. Sama ne gidhi kamano, sunga nodonjo negi, kech gi joloch gisenego jo-Kanaan, gisetiekogi ma giketho miechgi. Wang' gichako kanyo ni Horma, tiende ni keth. To Muma wacho ni sama ne gin e yo, ka giluwo yor Nam Makwar maluoro piny Edom, to wang' ging'ur ni Musa kod Nyasaye. Wang' ging'ur. Kech sunga jadonjo ka ng'ato oneno ka gima jaloch, ka ng'ato oneno ka gik manopango otundore kare, ka ng'ato oneno ka Nyasaye oting'e malo matin, sunga jadonjo ma ji wigi jowil gi Nyasaye, mopar ni gino timo nikech tekone, mopar ni gino timo kata lweny oloyo nikech mwandu. Ma dichuo par ni gik ma okale kata gik moyudo kata mwandune mano timore nikech somo mosomogo. Mano kata dhako nyalo paro ne dichuo moyudo maber momiyo gidak maber, mano timore nikech ojaber mar wang'. Sunga nyalo donjo munyethi ne mon wetene kata nyiri mambesene manoweyo. Peni to un to tedo tamu nang'o? Mano sunga nyalo donjo ne ng'ato. Muma wacho chieng' onogo sama ne jo-Israel, Nyasaye noketo oganda jo-Kanaan e lwetgi. Ne ginego gi oyokre ma giketho pinygi, ne giketho miechgi. Mano wach mane gikwa Nyasaye ka gitimo singruok ni ka iniketgi e lwetwa, to wanaketh miechgi, to wanatiekgi. To Nyasaye kaka jarit singruok, Nyasaye mar Ibrahim, Nyasach Isaka gi Jakobo, moloso Israel, mowuoyo kinyi, notimo dwaro, kecho jarit singruoge. Ato wang' sunga odonjo, Ondiki ni sama jo-Israel nowuotho ka giwuok e got Hor, giluwo yor nam makwar moluoro piny Edom. To wang' gichako ng'ur ne Musa gi Nyasaye. Gipenjo Musa wuod Yukabeth madhako ni ang'o momiyo nugolowa e piny Misri tukelowa e thim ka mondo watho, kama chiemo kata pi onge, chiemo marach rach oolowa. Ging'ur ne Musa e thim, giwuok e got Hor ging'ur. Nyo giselo lweny giwe ni ber ber, ok ging'e wasigu morito gi mbele, giwe ni gisetieko lweny, gidonjo yuma mag ng'ayi mag sunga. Ang'o momiyo nigolowa e piny Misri? Nugolowa nang'o? Atukelowa e thim ka mondo watho, kama chiemo kata pi onge. Chamo chiemo marach rach oolowa. Mago weche mane gikwano ne Musa. Wachno kama asome auchiel wacho ni Ruoth Nyasaye iye nowang' goganda Israel koparo ng'wono mosetimo mokalo kodgi wasigu, moketo piny Kanaan gi ruodhe iluongo ruodh Arad okete lwete. Moganda Israel noselocho, ato wang' gi ng'ur ne Ruoth Nyasaye ne iye owang'. Ato nokelo thuonde, nokelo thuonde kama somo kare auchiel wacho niya, eka Ruoth Nyasaye nooro thuonde man gi kwiri mager mokayo jo-Israel kendo onego ji mang'eny. Omiyo ji nobiro ir Musa mowacho niya, ne waketho kuom ng'ur ne Ruoth Nyasaye kod in. Yie ikwanwa Ruoth Nyasaye mondo ogol thuonde oko kuomwa. Wachno nomiyo Nyasaye ne iye owang', ato oro thuonde man gi kwiri mager e oganda jo-Israel. Mowacho ni thuonde noka ji kendo ji mang'eny notho. Kidwa ng'eyo mirimb Nyasaye, ji notho yokre moloyo joma ne ginego jo-Kanaan. Nyasaye nooro thuonde man gi kwiri mager, nokawo oganda jo-Israel kama ne ging'ure, ma ji mang'eny notho gi kwiri mager mar thuol. Ato ne gifwenyo wach manomiyo giringo piyo ka gineno ka koro ji tho, thuonde ka ji nego. Ne giringo gidok ir Musa, giwacho ni winjo, wasefwenyo ni wan mane waketho e wang'ur ne Nyasaye. Dogi wuod Yukabeth mondo ikwanwa Nyasaye mondo ogol oko thuonde kindwa. Musa mano jakwath, jal manigi huruma, nodok ir Nyasaye ka chunye ni thuolo. Wang' wuoyo gi Nyasaye kuom mirima manomako Nyasaye goganda Israel. Okwa Nyasaye kaka oganda Israel nonyise mondo ogol thuonde e kindgi. Nyasaye nonyiso Musa ni winjo, los thuond mula mane ojumbe, los thuond mula atikete ewi luth malo. Iwera ng'ato ang'ata ma thuolo kayo korango thuond mula to nochangi. Musa noloso thuond mula ato oketo ewi luth malo. Ng'ato ang'ata mane thuol kayo, sama norango thuond mula malo, Nochango kuom kwiri mager mar thuol. Ang'o malero kinyi? Kinyi wan gi chuo mobedo piny mang'iya. Wan gi chuo ma Nyasaye nosebedo gi Nyasaye. Ne giseneno were gi ng'uono mar Nyasaye maduong' mar mbaka. Ka Nyasaye nogologi piny, ne gin ji mane ok kwan, ne gin ji mane piny ok dew, ne gin ji mane piny ojwang', ne gin ji mane dala ong'ogo oko, ne gin ji mane gweng' ok kwan. Miere mane giwuoke, ng'ama nong'e onge. To ng'uono mar Nyasaye manotimore negi, sani iluongogi ni ji. Nyasaye nokologi piny, e piny kama ne gintie chuodho. Nodadgi andaki mar siko, mar oyare, mar ojuok, mar wasigu. Bang'e sama nosetimnegi ng'uono, wigi nowil, sunga nodonjo. Moko nodonjo e raha. Sama ne gisomo to ne tek. Moro ne gin nyithi kiye manodongo e lwet ji. Sama ne jonyuol ne otho, nosumgi gi karabuon gi joma odongo adonga e lwet ji kamano. Nikech Nyasaye kaka ondike Mumbwa ni en Nyasaye ma wuon nyithind kiye gi mond liete. Nyasaye notimonegi ng'wono ne gisomo. Bang'e Nyasaye nomiyogi tije. Wigi nodhi owil, ato ng'ayi odonjonegi. Moko nodonjo e raha. Sama owuoyo kinyni, thuol nokagi, gin gi kwiri. Moko thuonde nokayo mar okimi, ato keto kwiri mar virusi kuome. Wachno tame fwenyo, gino make. Oneno adier ka mochomo maram. Ok onyal chung' e par wuon mare mondo okwan. Samoro chien kacha jogweng' ne neno ni yawa Onyango kata notho to nyithinde waneno, waneno ka nyige onyuom, waneno ka moko e somo. Wach ma wigi owilgo sama ne giwuok e nyalo gi teko ma gi ng'wono mar Nyasaye, thuonde nokagi, thuonde okagi. Moko kimi omako somo to somo mak bani thuol okaye, en gi kwiri owuothogo. Wach notime, sem manyo duoko tamore. Oteme gi ARVs, oteme. To owinjo ka luoro ni kuome. Oneno liel, samoro leko joma notho chon. Jogo luonge wuoyo kode. Wan gi joma leko ni wuotho e bur matut. Kech kwiri mar thuol ni kuomgi mar tuoche magalagala. Wan gi mon manowuok e nyalo mar Nyasaye. Ne githiano, ne ging'anjo. Bang'e thuol nokagi. Moko thuonde nokayo mag sigeta. Wan gi mon mane thuonde okayo nyaka mag lowo. Ok onyal kama entie. To oneno adier ka kwiri no sande. Kwiri ni kuome mar lowo. Kwiri ni kuome. Otame nyathi. Wan gi joma nigi kwiri ma onyuolo nyathi to kiso ni chamo. En okano nyithinde tok dala. Mano kwiri mar thuol marach manyalo ka dhako moro keny ne ber. Sama owuoyene en jal mifundone gima timo mano. Nyathi onge thuol okaye en gi kwiri neno gik magalagala. Wawuo kodi dhako nike Mumbwa niya sama oganda Israel nowuok e nyalo mar Nyasaye giweyo tie Nyasaye noketo thuonde. Nyasaye noketo thuonde mokayo ji. Nike ni thuonde nonego ji. Ato gifwenyo ni thuonde ni adier ginego ji. Ne giringo ir Musa piyo. Iwinjo dhako okinyi kama wan gi mon ma nyowe were mar Nyasaye en ema oywago dayo gige olorore ok dhi kech osewuok e tie mar Nyasachwa. Winja dhako kata inyuolo nyiri chiende odagi ni onge minyiedho ber gi kata achiel okaw gi gowe te mano kwiri. Ka dhako kothe ok one, berne onge geno rumo. Wawuok kodi okinyi, wan gi Nyasaye maduong' mar mbaka mane Musa ka Abraham nodhi owuoyogo ka Israel nowuok e tie gi nyalo mare. Sama ne Musa owuoyo gi Nyasaye maduong' mar nditi, Nyasaye nowinjo jang'uonono. Nochakoro Musa, los thuon mula mondo iket malo jal mong'iye, kata ne kwiri ni kuome, kata thuol nokaye. Sama ong'iyo thuon mulano, en ochangi. Iwinjo nade? Iwinjo nade okinyi? Kinyi kama, wan gi jodongo mane thuonde osekayo mar laro lum, mane odhi ka juoga onegi nyithinde te kech ilaro lum. Mano kwiri mane chunye koparo dok dalane, gino miye luoro. Wach momiyo jaduong' oringo. Samoro odhi ong'iewo lo piny jomoko kanyo be ire, idwa noriembe dalagi bo oluor doke. Kwiri nie chunye, luoro gino chande. Wawuo kodi kawuono gokinyi, wan gi thuon mula ma chuo biro ng'iyo. Kata ibed dhako ma jochiende tame loch, ok one ber mondo okawe gowi gi yware. Ber moneno onge, dichuo ringo oa kuome, wegi nyithindo kanyo. Ng'o matimore? Wan gi kwiri mar dala. Samoro dalano onge dichuo midwa nobed gi dhako, miyo samoro ioro ni chunye malawi otieno ok idwa ni ber. Wan gi chunye mag kwiri mag thuonde ma nyithindo orano te ma jonyosore emiyudo kanyo gi jonjaga jokong'o ema gino dwaro. Mano kwiri momako nyithindo okinyi kama. Wach nitie mar nyalo mar ono mar teko. Muma wacho niya, sama nolo thuon mula ato ng'awe malo, dichuo manong'iye ne yudo chang, dhako manong'iye ne yudo chang, kijana manong'iye ne yudo chang. Kinyi winjo nang'o? Kata in gi kansa, mano kwiri. Tuo ne okayi mar kansa, omako thuno, luoro osemaki, oselunyo yie wiyi te. Kwiri nie dendi mager ma duoko ne otamore. Kawuono gokinyi, ng'at mong'iyo thuon mula en kata en gi tuo mar kansa momako duol kata omako obwongo. Ka ng'ato ong'iyo thuon mula, ndike Muma kisomo kitabu mar Zaburi 121 matindo achiel wacho niya, ating'o wang'a karango gode, ere kama konyruok na ae? Konyruok na a mana kuom Nyasaye. Wan gi ji mang'eny moseng'iyo wedegi sama gin e chandruok, oweni wedegi biro konye. Moko ong'iyo mwandu, ong'iyo mwandu manoloso, gino tamo mwandu, en tuo modhi jalandre. Moko ng'iyo nyithindo manonyuol, nyithindo lal e boma, we ng'iyo gode, ng'iyo ang'iya thuon mula. Iwinjo okinyi kama thuon mula onge, wan gi Yesu jal manogure bar e musalaba kanyo, en kende ema nolando adhar ni duto te orumo. Kata obed wiye mag chunye mag okinyi, mag pat wiye mag choke, nying Yesu ja Nazareth. Ka ng'ato ong'iyo bao kama nogure Yesu to en gi chang. Kata ji oweyi, ka ng'ato ong'iyo Yesu e Kalvari kacha to en gi geno. E Kalvari kacha ka ng'ato ong'iyo Yesu, kata ji nodagi, Yesu nigi teko. Chunyi wuoyo nang'o? Asomo Muma mar Jo-Kolosai 2 matindo 15. Muma wacho niya, e musalaba kacha ema ne Kristo omayo joloch gi joteko, teko duto te mane gin go, ato osembogi e lela komiyogi wich kuot ka ji nenogi ka gisongo. Iwinjo kawuono gokinyi, kata ang'o matimi king'iyo musalaba kama Kristo nomayo joloch teko, kata gin joloch modino ni ok inyal neno ber. Iwinjo dichuo kata ne gimako loch nigi tekoni mar dichuo, Idong' munglu ragi. Idong' samoro in bwoch. Samoro in mangla. Ber mineno onge. Wach momiyo mon weyi. Wawuok kodi niya. E musalaba kacha. Ema ne Kristo. Noma joloch teko. Kata gin jomoloyi. Mama ilo tineno. Kata gin jomoloyi. Mama imwandu tineno. Kata ipogo lopi. To pod ngima dichuo. We musalaba kacha. Ema ne Kristo ma joloch teko. Gi teko duto te mane gin go. Chunyi wuoyo nang'o okinyi. Wan gi thuolo mola. Maka dichuo ng'iyo. Kata geno lal. Kiting'o wiyi. Ming'iyo thuolo mola. Chang nitie e Kalvari. Chang nitie e musalaba. Chang nitie. Kata ne giloki raura. Kata orunde ni nyithindo. Ka ng'ato ong'iyo musalaba okinyi. En gi geno. Kata tuo chami. Mageno lal. Kata mon oringo dhi. Idong' ka ji wuoyo e toki. Iwinjo dhako. Kata dichuo ringo wegi nyithindo. Kobago chode oko. In e dhako, in dhako to in e dichuo. Ng'iya ng'iya musalaba. Ng'iya ng'iya. Thuon mula nitie. Man gi loch, man gi teko. Iwinjo. Kata chuny odagi. Madala umonyono piny. Madwaro remo. Samoro chuny nochiem gajali. Manotho e ndara. Imiwinjo ka gino sondi. Samoro mondo idhi deri. Ng'iya ng'iya thuon mula. Yesu nie Kalvari. Kanyo mano majolo teko. Ere dwaro mar chunyi. Kinyi wan gi meja. Jateko Kalvari. Simba kayuda. Nyono yamo simba jateko. En kende man gi loch. Ne jal madwaro kinyi. Kata kwiri no odonjo kuomi. Ka ng'ato ong'iyo thuon mula. To en gi geno mosiko manyaka chieng'. Ere dwaro mar chunyi okinyi. Mondo walam kodi Ruoth. Kata imoyi. Igoli tiduoki. Kinyi wan gi Yesu. Mane musalaba kacha. Kama nogure no. Kowacho ni oduru motek. Kata mana mari nonyalore. Kata ijaneko. Kata oloki muofu. Kata orani. Kata oketi piny. Wan gi Yesu. Ma ka ng'ato ong'iyo. E Kalvari kama nogure. Musalaba kacha. Rembe manochwer. Nochango tuoche te. Marino mane madano tamo Yesu. Kele wateme ga uma. Jal ma umo leke jonyiero. Kata in chi liel. Kele wateme gi Yesu. Ka Yesu ok ne malo. Kata omayi mwandu. Kele wateme gi Yesu. Kata walogore piny. We wateme gi Yesu. Ka ng'ato ong'iyo Kalvari. Adwa nalam kod Yesu. Kama intie no. Maka maka TV. Tinga tinga badi malo. Kinga nyalo go chungi piny. Gaga chungi piny. Kecha winjo teko. Gi nyalo mar musalaba. Awinjo teko. Mar thuon mula. Mabiro muonyo thuonde. Kata ioro ni thuonde. Tieno chunye majini. Kata ioro ni pekni. Ng'iya ng'iya thuon mula. Kata ioro ni gik magalagala. Matimi otieno. Ng'iya ng'iya thuon mula. Kanye maduoko nitie. Ne giwacho niya. Gol thuonde kindwa. Kawuono Nyasaye nyalo golo thuonde kindu. Nyasaye nyalo timoni ng'wono. Nyasaye nyalo bedo jakori. Kata ji oweyi mama. Nyasaye pok oweyi. Kata ji wuoyo kuomi. Nyasaye pok owuoyo. Ng'iya ng'iya thuon mula. Ng'iya ng'iya musalaba. Ng'iya ng'iya malo. We ng'iyo gode. We ng'iyo wedeni. We ng'iyo yuochi mama. We ng'iyo mwandu. Ng'iya ng'iya musalaba. Kanye ma thuon mula nitie. Kanye ma meja nitie. Manuela ne kanyo. En e duoko. Mar joma onge duoko. En e chang. Ne jok matuo. Madwaro Yesu. Ka ng'ato ng'iyo. Thuon mula malo. Kata ne tuo Edgar. Kata ne kwiri rach. Mano neno liel. Sama ong'iyo thuon mula. Chang ne kanyo. Tinga tinga badi malo. Mondo walam Ruoth. Nyasaye jateko. En ema nigi nyalo. En ema joono. En ema timo gik madongo. Wagoni ni erokamano. Wapuoyi simba jateko. Wawali ng'ama ler mar Israel. Duong' gi pak oduogni manyaka chieng'. Ne dhako mogo chonge pinyni. Ne Nyasaye momaloni. Ne dhako moywago pi wang'e. Ma nyige otamo dhi tedo. Chiende oromo matek. Gichwado lwetgi ka gidagi. Kuom nying Yesu ja Nazareth. Kalvari nyalore te. Jal manong'iyo thuon mula. Ne yudo chang kuom kwiri mager mar thuonde. Kata sani gokinyi wan gi Yesu jateko. Lime alima kama nitiere. Nyaka jal mane oteno mane midekre. E nying Yesu ja Nazareth. Asekoro chang kuome. Nyaka morunde nyithindeni. Nyaka morwak nyithinde kong'o. Nyaka jaduong' mourne. Nyaka moma gigene. E nying Yesu ja Nazareth. Teko gi nyalo mondo olime. Ya malo ni nyathi kichni. Molok muofuni ya wang'i. Ne timo ne muofu Bartimeo ma Katimeo. Mayalo kes okinyi godhiambo. Pesa ne oserumo te. Nyaka magaeri mane otiyo. Oserumo e yalo kes. Kuom nying Yesu. Ong'iyo musalaba wene. Yal ne bura. Ine jabura maono. Arwaki wendo. Timne ng'uono sani. Par chi liel. Timne ng'uono sani. Par jatuo. Nyasaye magedo tamoni. Timne ng'uono. Par Nyasaye ng'ato kod ng'ato. Alamo ne Lolwe TV. Idara ka idara. Itingi malo. Nyaka e ong'ala machielo. Par niko kelo madichuo. Kete mane ng'uono. Ipar Nyasaye department te kuom seko we wachni. Mondo olwinji e piny ngima Yesu. Erokamano Nyasaye maduong'. Awalo Nyasaye mabuno. Ne joyalo mayalo ka. Nyasaye Lolwe TV ka. Tingi malo riat. Ipar Nyasaye. Ne rembewa madhako. Tingi malo Nyasachwa. Ipar Nyasaye. Benedict Mawudo Ganyo. Tim ne ng'uono Nyasachwa. Nyaka gi kanisa ne piny Dandora. Tim ne gi ng'uono riat. Par Nyasaye. Ugola maroche madichuo. Nyasaye kiting'e malo. Amalo Nyasaye. Ne Bishop William Abol. Gi e Fanta mangima. Tingi malo riat. Nyasaye maono. Awali Nyasaye. Ne omedo madichuo. Nyaka Samboi. Tingi malo riat rabi. Asewali. Nikech Nyasaye maono. Ng'ato ka ng'ato aseketo lweti. Isetimo ne jok mane genogi olal, genogi oseduogo. Isechango jotuo, isechango nyaka mane kwiri ogore kuomgi mag kansa, nyaka mag ukimwi, nyaka mag sickle cell anemia, nyaka mag meningitis, nyaka Nyasaye mag tuoche magalagala. Isechango kuom kwiri nikech ging'iyo musalaba. Duonge pako dugni nyaka chieng'. Aselamo kayie ni isetimo. E nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Oh, an ma wuoyo kodu iluonga Reverend Taibo Uko, awuod Nyakach Kandaria, owara ero Yesu. Alemo gi kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, Hera, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Oh, Nairobi ka wan gi branches mopogore opogore, wan gi branch Kariobangi North, South, Ruiru gi Juja, motelne go wadwa Abuya Mowuod Mikaya, Nyasaye mondo ogwedh dichuono. Piny Mombasa, wan gi branches motelne gi Samuel Osam Gachera, Nyasaye oting'o malo goyomo Jacob. Nyasaye mondo ogwedh kanisa mathurwa Nyakach, Bungu, otim ng'uono ne pastor man kanyo Dan Abuto. Nyasaye mondo oting'i malo gi Canon Sedeke Kasuku gi jobungu te. Nyasaye oting'u malo mine madongo Mary Odera gere, Nyasaye oting'i malo Nyarenga gi mine te man kanyo Mama Wino gere. Nyasaye mondo opar pundo. O watimo mos ahinya kuom jaduong' mane onindo Moses Awino manyo okow o ngeso mokalo. Nyasaye mondo otimnu ng'uono, obed jaocho, opong' ka misumba Nyasaye kama nitie. Duong' gi pak mondo oduogni. Ng'ama dwa biro kama antie, an e piny Kibera, o kamoro ni Karanja. Namba na minyalo yudago en 0727 385424. Namba na en 0727 385424. Namba na machielo en 07 34 434 156. Ng'ama dwa biro gochna, wabiro lamo kodi Nyasaye. Kok inyal biro, igo namba nano mondo walam kodi Ruoth. Wachak waradi chieng' wuok tich saa 12 okinyi nyaka 12:30. Shalom. May God bless you. Wechena gi timbe